Ramogi kopogore kod buore Nairobi ka nyasi mar hingo dichieng' mar Jamhuri ne obagi e counties mamoko bende. Ripot yango ni kwan ji manoyuoro e nyasi makamago nenok. Kata kamano, jotelo mag counties notiyo gi thuolono mar chiwo twak margi. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Nyasi no mane oganda kod jotelo onyiso e nyao yuoroe ne obagi e lap ma Kisumu Sports Ground kani otele kod jalup gavana Matthews Owili kod jalup commissioner morito sub county ma Kisumu Central Hussein Alason. Jotelo mane oyuoro e nyasi no kane twak gi jopiny, MCA Mamaket Milimani Seth Kanga oseo chik mane maneja maboma ma Kisumu Abala Wanga nokao madaro Johan Luko nyamburko kata kawuosh kod tuk ma okobede lalruok kod jopiny, wach mane osir kod nyawadgi marelo e ward Sami Onyango. Sana the city management kagi wacho kagi chiego kinyi kawuosh ok dwar kinyi ne mono kudwar seat ok dwar mon kude magiuse gik moko imuko kinyi ne jotuk ok dwar jotuk ti ok wadagi mano gimo wacho ni kipenge mar katiba marom mar 118 wacho wach mar public participation. Sasa watokawo hapo na ujaongea na sisi kama wana represent hao watu. Jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili to kane loso elo gavana Nyong'o olero ni gin kod chenro mar biro neno ni Joan tuk kod kawuosh obiro yudo lwasi makare mar timo tijgi ma ok oroch yoregi mag yuto. Commissioner ma Kisumu Central to omedo yalo kwe kod kanyakla mar oganda kod jotelo ma alwora no. That will be the last roadside declaration that affects directly the lives of the people of Kisumu. We believe in consultation and public participation, and going forward, that must be observed to the letter. We need to work together as a team. We need cooperation from you. We need information from you so that we can be able to educate completely all those thugs who are disturbing people in Kisumu. Komachielo e county ma Homa Bay, nyasi mar Jamhuri ne obagi skul sekondar ma St. Ambrose e kar chung'od bura ma Homa Bay town kama commissioner ma county no Moses Lilan kod governor Gladys Wanga ne onyiso luoro margi kaluwore gi medruok mar lwenje mag udi kod rocho ratiro mag nyithindo manyiri. Kila asubuhi lazima kuna mtu amepiga mtoto, amenajisi msichana, amepiga bibi yake mpaka hata ameua. This cannot be allowed to go on. We must start having a conversation as a people. Let us talk to one another and find amicable ways of sorting out differences between us. To e county ma Migori, County Commissioner Makono Michael Meru Mwangi kane loso e nyasi no mane kwan oganda mane oyuoro ok lomb wang' e lap ma Migori. Kata jasiasa mora manoyier e lemo mpogore bende ne onge. Osingo ni gibiro tiyo kanyakla kod piny owacho mar neno ni gikelo dongruok ne jodak makono. We are saying we have issues in our county, we have challenges in our county, we must identify those tasks and challenges, and we must come up with a homegrown solution. Ka county Masiaya, nyasi no mani obagi e lap ma KMTC Masiaya ne okoyuorie kod Gavana James Orengo gi jalupne William Oduol. County Commissioner Makono Jim Njoka kane twak okao thuolono mar jiwo oganda go anyeto rowere mondo ritre kinde ni ma oganda ochimo sikuku mar Christmas kod mar higa manyien 2023. Your security and that of your children starts with you at home. Hakuna vile mzazi utaachiria wasichana wako, vijana wako waende kwa disco matanga. Bende e county Makisi, nyasi no manotimore Tendere Bomachoge, County Commissioner Alan Machari kod Governor Makono Simba Arati to otielo e wach mar riwo wi oganda kod kelo dongruok. Tafadhali, we wanted to reduce the political temperature. Let us rally our to delivering what we promised we deliver them. Tunashirikiana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba hizi fedha ambazo ameahidi zitakuja itakuwa kwamba is legacy building. Nyasi mar Jamhuri mar 59 en mokwongo mabende timore e seche ma jatend piny Kenya William Ruto ni e telo.
Kabende kato bedo ni kwano ganda okoyworo karomgi gigo motwage nyiso ni geno nitie ni lokruok nyalo biro nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.